Ndalo matin kende ka koro piny owacho bende nosegolo wach mondo koro skunde bi obede kanyo to kod aftam tarik 19 dweni kod kadhi nyime nyaka gi sani koro jonyuol mawuok e gweng' mopogore opogore koro ogolo pachgi e wi ondamo sirikal ogolo mondo koro keti aftam no ka sirikal ne wacho kokadho migawo mar somo ni mano biro duoko chien wang' mag kuonde ute mag ninde skunde ma nyaka gi sani osebedo koro kadhi nyime. Ripot ma kamano kowuok e kaunti ma Kisumu miwa kanyo to kod Sophie Sao. Nonro mane ogol kod Auditor General Mikai Nancy Gadhangu oyango ni thoth sikunde e pacho ka onge kod okenge mag keto arita makare ponono ni giyudo masiche mag mach e sikunde go eko. Nonro no ero bende oyango ni thoth sikunde nitiere kod dhungruok ka moko bende onge kod gigo mag kedo kod masira mar mach kaka fire extinguishers, fire blankets to kod okang' mar reso jopuonjre ponono ni masira makamano. Bende oyango ni thoth masiche mag mach mawuok e sikunde timore kaluwore kod wich teko to kod koso luor mar jopuonjre giwegi. Bad migawo mar somo e pacho ka noketo okenge moko mag keto arita e sikunde e higa mar 2008 to kata kamano okenge go eko pok oketi e tim. Mikai Nancy bende olero ni sikunde mathoth e pacho ka onge kod gigo mag somo moromo ka moko bende onge kod okenge makare mar kedo kod masiche mag mach. Nonro no mane otim e sikunde 42 e kauntis 5 moting'o kaunti ma Machakos, kaunti ma Siaya, kaunti ma Uasin Gishu, kaunti ma Kajiado to kod kaunti ma Kiambu oyango ni thoth sikunde nitiere e andaki mar yudo masiche mag mach manyalo kelo hinyruok to kod tho mag jopuonjre mathoth. Kata kamano, paro mochuogi wacho ni chenro mar 100% transition mane oket kod sirikal en achiel kuom gigo eko mamedo andaki mag masiche to kaluwore kod dhungruok e sikunde. To komachielo jagoro maduong' mar duol mar Kuppet bade ma Kisumu migosi Zablon Awange okwayo sirikal ma pacho ka mondo oduog weche tuke to kod migepe mag hocho e sikunde ka owacho ni mano biro konyo duoko chien andaki kod achiedh nade maketo jopuonjre e timbe ma ok odhi kare. Are having a lot of energies. Now that the world is coming to normality, now that we have come to understand that COVID-19 is here to stay, we are demanding that the games, the drama, the music, and all other extracurricular activities, including science and engineering fair, be reintroduced with immediate effect. It's not just about sitting and making plans. Let the students start engaging in this, because not all the students are going to succeed in academic. Most of them are there and some of them are in talent centers. There were some schools which were isolated and made excellent centers for drama, for music, for sports. So to make these students only concentrate on academy is making them dull, is making them idle. It is this idle mind that is making these students come up with the issues of burning schools. The burning Migosi Awange bende oseyo mokalo piny owacho ma pacho ka ahinya to bad migawo mar somo kuom keto chikego mahinyo jopuonj kar keto tim makare kuom jopuonjre to kod kuondego mag tiegruok. One kaka union of course primary education nwapuodho gik mane Ministry of Education obiro migawo mar somo. The problem kata shida maduong' en ni policies mang'eny mane hinyo jopuonj ema ne gishughulika. Ministry of Education nitie gimiluongo ni quality assurance. Jo quality assurance go gin ne gidhi chako ng'iyo mana jopuonj mapuonjo tuition. Yes, tuition ne wach ni jopuonj kosomo ahinya, nyithindo kosomo ahinya to koro gionge time mar yueyo. Koro nogol gimiluongo ni holiday tuition no. Kanyo jopuonj moko ka puonjo kata e gweng' estes ni makogi. Then nitie tuition remedial be ni puonje skunde. Yudo ka ni parents moko ne winjre ni okay nyodo nyithindo puonjra medio mago be ni quality assurance ne wuotho ka ng'iyo nitie parents e skunde moko ma puonjo ginene ne nyocha waneno ka school moro miluongo ni Nakuru High School principal ni Yator noriembe nikech ni wacho ni podo charge parents extra levy mar remedial koro yino ka gik ma dil gi ka jopuonj ema ne gishughulika go
to gima deal gi infrastructure, nitie buildings manono be niketo igero such a way that kama chuo nyithindo nyalo escape. To kata kamano, jonyuol ogolo paro mopogore opogore e wi chik mane sirikal ogolo mar miyo jopuonjre yueyo machuok kata half term kaka achiel kuom chenro mar kedo kod achiedh nade e skunde. Nyalo konyo because kakoro wan wawuon kaka parents ema wan gi pressure no ero nikech nyithindo loro matin kendo giyepo for a short while kendo gichak giyepo. Koro kata wan kakoro wan wawuon kaka jonyuol ema wawinjo pressure no to koro nyithindo mapod tindo mapod ok ong'eyo kaka nyalo handle gik ma timore kaka pressure mag akili, stress mag somo. Koro apani nyalo konyo gi mondo giyue matin. Nyalo konyo. Jonyuol odich mondo mi giyud pesa kata kaka ginyalo nikech ng'eni kaka covid no biro no hinyowa kabisa joma tiyo joma nie biashara joma nini koro chuny nyaka jonyuol omany avenues mamoko mang'eny mag yudo pesa koro ok gisebet ka gin available ne nyithindgi koro en adier ulege futo ntiere moro ma miyo nyithindo bedo indisciplined. To sani jonyuol kata kimiyo nyathine mondo kunche yathi sikul nyathi dhi dala janyuol biro kagir gidwa ni mondo igo japuonj no kinyal keto nyathina ni kunyo tie yath to magi gik mano kiro miyo nyithindo no luor ni kotiyo makosa tidhi miyo kum mar kunyo yien marang'ongo kata wan no kidwa kamano pod wangima nyaka sani omiyo sirikal emo kelo gigi ka gitamo jopuonje no kinyal chwado nyathi mondo nyathi oriere koro jopuonje bende okawo mawe ni jonyuol aseneno kama japuonj wacho ni nyathi otamo wang'wa waduoko ni mondo ire nyathi kendi. Nyithindo ok onego bed ni miyo thuolo ma odog dala nikech dala ema nyicha giaye kuom thuolo malach mane tuo mar korona nodonjo e pinywa kae. Koro ok onego bed ni chako miyogi thuolo ni gidok dala ema nyicha giaye. Koro jonyuol thuolo mane gidok gi jonyuolgi ema onego bed ni jonyuolgi puonjogi onego bed ni gibedo gi luor girito mondo sirikal sama gidhi skul. Gi sirikal janyuol ema onego bed ni siemo wang'e ni kidhi e skul to gima gitimo e skul en somo gibedo gi discipline. Ok onego bed ni kidhi skul titimo timbe moko maricho manyalo kelo ne shida e ngimani. Ne Lolwe TV, an Sophie Sau.